Koro an wasebedo kwa wuoyo e Mbui. Koro gimina no wacho ni eti gimineno ken gimiyudo. Koro kano gik ni oningo warom gi ng'anie. Nikech koro wasewuoyo mang'eny ma wasego mbaka ma koro waseng'ere, lakini ng'eruok koro adwaro ng'ere mar nenore gi ng'ato, nyaka ing'eri gi ng'ato munenru ming'e dala gi gini kamano. Koro an nokaneno kaneno gik ni koro oningo warom nikech ne ber kwaromo Kisumu. Nikech Nairobi ka okia maber, en ng'ama odak Kisumu to nyuol Kisumu to somo Kisumu. Koro an ong'isa ni abi nyaka kumiluongo ni Omega. Akiambe kia Kisumu maber okaja nikech onyuola Migori. Koro ng'atni an pichane nikech pichane be alafu video call en ng'ama ok tim video call, wacho ni oluoro video call, en shy. Koro dong nikech in shy basi koro wadhi warom mondo wanenre live mondo ang'e ni ng'ama chalo nade. Koro adhi nochula madhi nyaka Kisumu. To mani dhi Kisumu ni nitiyo gi fare ni kose nooro fare? No, ratiyo gi fare na nade. Nyaka ine mor fare. Koro adhi achopo. Achako gone simu. Nong'isa maler ni osomo lakini en otimo part time job. Babagi en engineer, koro konyoga babagi tich. Koro wacho mani sawa nikech onge gima expectire mang'eny nikech wembe pod nyathi kaka an. Wadhi waromo. Ayani anadhi achako gone simu, koro en offline, ineno. Koro akia kata Kisumu maber, amoko ng'ama da penjo, akia dalagi. Koro awacho mani we atem, aritane maybe kata simbe odhi off onya yawo dakika matin. Narito koth be da chwe Kisumu. Koro atimo mana ni awacho mana ni nitiere kibanda moro mana yudo miyo moro kanyo. Ema nikech koth koro kuma nanya dhi umora sama koth chwe no. Wadhi kode, adhi ir miyo no, tang'ise ni anya timo bedo kanyo karito ng'ato biro kawa nikech akia kuma dhi. Adhi abedo gi miyo no, koro wago mana mbaka. Koro ochopo dakika matin taneno ka notification obiro na simba ka ni oyawo simu. Koro agocho ne to ng'isa ni obiro kawa wadhi kuma no wadhi nikech odhi tera date. Iwuok Nairobi to iri Kisumu? No, mano noyudo ka ni Migori. Migori gi Kisumu ok bor. Koro obiro nani niro okanya wacho nyinge. Obiro. Koro kosebiro to koro ng'ama ne anene simu gi ng'ama neno sani opogore. Koro bapenje ni to be in adieri mano wasebedo ga kowuoyo kodi. To aneno ng'ama jiga 30. Size olokore. Nikech nowacho ni en shy okonya wuoyo kode video call. Koro awacho mani to koro mata konyo nang'o nikech en ema ne gi fare, ineno, nosechulo na fare mabiro godo. Koro maduoka be nyaka en ema nyaka nogol. Koro ang'ise ni yawa ok apar ka in ng'ama ne watimo nang'o, nosebedo kwa wuoyo kodi. Makata picha ne napok ineno kata nang'o? Picha moketo opogore. Yani picha moketo no en mana ng'ata achiel minena wuoyo godo no, lakini ok en mana something. Nikech aneno ka en mana kijana ma mondisore mana kan kamae moromo koda matis. To koro ng'ama neno ni to chalo na mana ng'amoro ama apenjo ni to in ng'ama ne ber kwa romo kodi. Ng'isa ni an tapenji ni to kare picha ni gi to dong'aneno ka upogoru ji mopogore to ng'isa ni mano en. Koro atemo ng'ise wachako yware kanyo. Ni ok adhi kodi nikech ma to kin. Ng'isa ni eti nyaka adhi kode nikech an gi fe achamo pesa ni. Mano romo kanye no? Koro dong obiro e kibanda no nikech koro an mana miye direction. Koro nokelo weche mang'eny miyo mane nitiere mane kibanda ni ema nokonya. Miyo nong'iso ng'ano ni iduong'ne nyako ni to ng'ama nobiro ire ok eni. To miyo koro nyako no wuoyi no ochako ng'isa ni eti nyaka miye pesa ne ama wadhi kode. Mano na pesa di nikech Migori to Kisumu de mana 300 en 100 chengno nen ga ndalogo nen ga 600. 600 ema koro piri ka nyaka koro dhi kode to an koro penjora adhi gi ng'ama kia to ma to kin manwa wuoyo kodi nikech kata king'iyo an
ineno ka ng'ama tis to in koro alafu be nokoro chwe koro gangore to jaiga 30 gi wiye koro ng'eni atemo penjora ni to koro mat koro adhi go kanye adangis koro ramoko pesa be naonge godo pondo be napondo dalawa angini bro bedo keleronwa matut sigana maka ni kirito siganda mane to be bro bedo kinyisowa ni kapok iromo kata gi ng'ate mbui dibed ni isebedo ni diwo makore wacho ni we koro adhi ateme tinda gi the rest dom keri dibed ni in bende nge sigana mora chak chiko ita anto korka kora aseromo gi ji mang'eny mbui lakini pok akete chunya ni koro ma waromo ni mondo walos gimoro motegno ng'eni Sharon kwa dhi oko ka okawach marach lakini julu idendoga ni en ng'ama ok nyal thom sumba to kithom sumba mano ok in jaluo nikech kinyiewo kotini moro maler Sharon tirwake to igogo picha mo maler to koro iwach ni nyako moro idwaro kate e mbui ku jaluori ng'ama ong'e kizungu ong'e dhogi mokwongo onya pakore matin kendo maber malong'o chuth koro inya pakori ni nyako ni murom kata kamiyo ni kaso kuma piny bochomo Sharon tinde wuoyi matin kata ka an kama kidhi e mbui romo gi miyo moro kata nyako moro tiyudo ni en ok en basini lakini nitie kaka mfuko ne chwe molo mari onya riti yawuoyi mang'eny thoro dhi kuno ni koro okendgi kata iwacho ni odak kodi gi miyo moro mobedo mbas mamau mumama bang'e en gi pesa mo matin inya rwakori maler inya dum mamit onya nyiewo ni nyagachi moro onya nyiewo ni iPhone moro lakini ka wacho ni an korka Hera e mbui achni jok maromo kuna setemo bedo ka awuondo pachgi matin lakini pok atemo ni kawo ng'ato abed go serious ni koro ma iwuondo pachgi mane nikech ang'e ni gimbe giwuondo pacha kamoro ibo yudo picha mar nyako marom gi Brenda Sharon kama Wendy Shaz kako wacho no to kare nyako ni en bas dau to bende inyalo mangiso ni ponono in iseteme e mbui mane ro Wendy ongiso ka ni en notemo tinda in thothne ponono iteme kaje kumiwacho ni opimo mana wigi okinyis gi adiera okay ana seteme e Instagram tikenda seteme e Facebook taseno ka ji romo ni ji dware sana to ka inyako ida romo koda ang'o mien manyaka orni pesa nani atiyo gi lucha watewa biro romo ibiro nena tabiro neni dakitiatia gi pesa ni mondo wabiwa romo to ka ochuno nyaka ibira kare we wawuogi waromo kamoro machiegni e diere mok odi to oda ero kama to penjo bende nyalo bedo ni kuseromo ponono borome magawa moro Sharon ng'ama biro chulo bill kose kila gato mandre gi pesa ne mar chiemo koro ka iwacho ni ningeshin you are the man ye dichuo ni koro ine mo ningichul koro achulo nang'o to atewa biro romo dak ang'o me kigwa pogi to ng'ato ka ng'ato chamo chiemo wante wasero bigi fecha ng'ada dhi chulo chul chiemba afya center chul chiemba kama to chul chiemo gite mano en paro kanyo mabedo chiw kanyo gi keri Joyce Brenda in bende kia ni nyiswa mari kako osebedo bi isetemo mar mondo mi imany Hera e mbui kacha piny katen inyalo mana ting mic no malo wawinj duondi makare hapa ni asetemo lakini temo mara ni nokober to nokorach en nyakon en nyadiriyo tinda bado ilongo gi ni dating sites bado bado nakia koro mane berber ahinya ne en tinda koro tinda you swipe right ineno ka ng'ato omako wang'i then you swipe right to kaka swipe to embo swipe then odonjore wachako wuoyo ne en ng'at moro mawuok Hungary koro wachako wuoyo wang'ere then things worked apenjo timo ang'o onyisa notimo photography and film anyise gima timo then wachaka wuoyo wabedo jok ma close ibedo close gi ng'ami kia but ni bedo idle to rach gino ing'eni nadonje ndalo moko mane after school iteko school then there is nothing you can do gima ber minyalo timo en bet gi simbi tij simu emitiyo koro imanyo apps go ni nyalo bedo gi simu te kia ni tiyo kode dade dong ing'eni kintiere TikTok bro ng'isi gimoro amora koro nakadho through post more TikTok tayudo ka ji temo kama kamano
So I gave it a try. Koro ngani kan wasira dogo. Nongisa ni obro biro Kenya at some point. Then I actually it's fine. So koro since ne gima no timo was kinda related to gima and beatimo, he offered me some jobs. Nenjaratin. Nena mzungu moro kama. Koro numiaga tije moko atimo then ochula. Of which mano nen the good side of it. Of which anyalo wacho ni kiangu kia ingeni samoro nyalo yudo ka itemo gimoro to nindo ni maber, samoro bendi teme to onindo ni marach. Anyalo wacho ni gikanyo at least nokonya for like 2 months ne an gi gima anyalo wacho ni angeni katimo tijni abro yudo ga pesa moro maber. Anyalo chulo rent, of which nena ne ot gi laptop, then I could do tije manongisa go. Lakini koro kochopo chieng' ma koro nego biye Kenya, nawinjo ka chunya achako luor Go kibi. yeah, kora penjorani ngani yes asenene watimo video call, like it's kinda angeo gimora mora monego bed nangeo kuome, but okanyal trust nikech gik ma winjoga kuom jowazungu go gin gik ma okanyal timo, of which gin gik ma okanyal wacho kae. So koro ingina chako penjora, aluongora e bura tawacho ni gini to osechopo kama ngani osemia jobs, but anyway no katim ni for free. En gima no chula to ambe na konye. So anyway kama mbaya nikech wakonyore both ways. Ok ni en mokonya, ok nooro na pesa nono atione. Koro kochopo chieng' monego bi to tinga mic maber. Kochopo chieng' monego 2 days to onego bi Kenya, to ngisa ni obro biro. Koro aikra oro na some cash abro dhiome airport. Then I was like, it's okay. You do sponsor. Ok mana sponsor mame songo. Sponsor mame songo mowuok mana loka. Sponsor cha dongin ngamo Bet duong' ae. machanema awinjo kwacho ni size ni. Ani sponsor ni ngat mofuke moro matin. Anang'e ni sponsor en ng'at moro ma ohewi kama mobaba moro. Okay. Mari na sponsor kor. Okay. Nene na rawera moro matin ma size ni. Kabisa. Koro achako penjora. Wachni no kangiso ngata. Koro dong 2 days to biro pesa to seor. Kara penjora ni. Gema na pok na chamo ga fea to wangni. Wangni adwa timo nang'o? Nyaka ng'ayudi yo madwa time godo. Koro mong'isa nyaka hotel modhi bire. Koro otieno makiny ne obiro chopo to omanya tang'ise ni sawa kiny wabro romo. My friend na wuok chieng' ma koro biro na wuok ot. Kachopo stage monego aidhe gari. I don't know what happened. Pacha nolokre aloka. Imanyo gari stage to no se ori nyaka fe. My friend ochumi rach Kenya ka. Idho uba kama chiegni gi kama itiyo gi pesa matin. To ndalogo ponono nintiere kaje. Nintie Nairobi ka kose ni Nairobi ka. Kora dhiyo meje KIA. Achope stage ya kupanda mat. Tawinjo mana ka pacha olokore. Then awacho ni ebu nirudi kwa nyumba. Kaka na dokot, kaka na block number note, kaka na delete. Nyaka sani. I don't know what happened next, but Nimio wadu. Noko manyi kende mbui mano. Nimio wadu donga by the money time mana wuok e Tinda kod bado nikech naduoga paro weche moko to nokuog na maber koro nawe so weche mabende ni paro mabende samoro rowere moko seyudre kama tek. Brighton. Yes. Nano kigilo, ke nyiero. Imbenda ken in gi sigana moro? Online dating ka. Online dating kanyo to pok na kete geno. Ko no kadonja an mara na wuotho gi tenda ka dhi manyo. To kata mana sikul nikech ang'eyo ni nyise kora Ramogi juang ni ntiere skul kaka japuonjre mano mar mbalariany mar Kenyatta University. Ang'eyo mbalariany kanyo ukikoru untiere gi osiepe dheudi mopogore opogore. Pok iwinjo kata mana dating mago hera kata mana hera miyude e mbui kata mana hera mimanye e mbui. Asewinjo mang'eny. Ero kamano. Ang'eyo ni koro ng'eni hera mimanye e mbui tie weche mang'eny ma nyaka none.
Kech kwa in terms of midhiero minya yude kata success part of it. Makoro in ionge sigana moro amora e weche motenre kod mano. Pok inyiso kata mana dendi moro ni hai. To pono ne ibiro nyisowa ni pono no kata ka oponi ionge pono no sigana minyalo nyisowa. Inyalo nyisowa kata mise winjo kuom ji. Kata pono na ng'o ma omoni ma menye mbui kacha nikech jomoko to oseyudore kacha otemo kaneno ka ng'ato osewacho ka ne giyudore e mbui en osiro hera mar mbui tane gidak makare gin gi nyithindo. Dong wawinja ne Tifina bende. Tifina pono no in bende isetemo happy kacha nikech en mana temo hawi. Happy nyalo leng'ore bedo maber kata nyalo leng'ore bedo marach. Hera mag mbui to wach ni asetemo, yes. To an mara ne nitie Facebook. Tinda to natemo lakini nokabudho 2 hours. Ani ng'eni ka ng'ato osebiro nyisa ni hi beautiful to awuok. To ne dhi timo ang'o e iye kanyo? Nikech gima nadhi manyo hera. Ting'eni ka ng'ato osechako biro ka gima obiro kowuondi. That is not a good. Ing'eni ka ng'ato dwa biro nyisi ni ka ng'ato dwa uchak relationship obiro like hello may I know you gima chalo kamano Kik paki ni hi beautiful but ing'eni ni kibiro ira ni hi beautiful wacho ni bas kamano kaka wuok doka paro ni kamano mana yor sero dekech ko ibote mbui ma kamano ira ni ng'ato ochaki mana ni hi Tifina kose kudonjo kacha to donjo gi nyinge mopogore ma ok mag adier ing'eni tindo kinyal tie gi nyingi manyingi but Facebook abrocho ni untransparent nyinge Tifina gweno e mbui te to an relationship na mar online e Facebook ng'ani to ne wachi ni noonge Kenya to nen mana jarateng nikech an okero wazunge to an gima like okanyal wacho ka I can but anyway to an hera no like no ken gima rach mbui en gima ber to en gima rach luore to ng'ama na romo godo ni like nen ng'at maber no ken ng'at marach ninge nade no ber kapok uromo kode wach gima nang'e ni no ber ni nen ng'ama ing'e ni Facebook mar ng'ato ing'e nitiere ga red flags moko kendo red flags go like awach ni gi ga gimoro gi na beach kata 4 ng'ano profile ne nyaka bed gi photos mang'eny ka un friends mano mokwongo mar ariyo kiko bed shy e video call kata calls mar adek ng'ano nyaka obed transparent mane gimo miyo na wacho ni ng'ani nen ng'at ma transparent ing'eni nokoluor gik machalo kamago nen mana transparent to ne waromo by the way kendo an nyako mok pande ga wach mane gimo konya e nini yore meg mbui gi na nyisa ng'ano ni ing'e ang'o antie gi jonyuolna to kidwa ni warom biromo odwa kae kamano ing'eni nitiere jok masenyiso ka kamano to giwacho ni ing'eni kata ka ng'ato nitie gi intentions marach obro luor wacho ni first meeting e od janyuol obi e od janyuol kanyo ng'eru te janyuol ong'e imbi ng'e kanyo ong'eya kanyo like janyuol na nen ng'ama miya privacy anyise ni ing'ena kawuono nitie gi wendo wenwa sitting room bas ing'eni kamano kaka mama nyal understand aga nikech ka ng'ato dwa biro timo na gima rach ok nyal nikech ka ng'ano biro odwa mo wacho ni bas onge gimonya timo na marach kata the next time kata kwa dwa romo kamoro oko nyal bedo gi intentions marach nikech aseng'e mbong'eya ji ang'eni rendre ji wuondre kasto moro mana romo godo e Facebook ni to nwaromo godo ok noromo godo odwa yes but noromo godo buto odwa kanyo nikech ok adwa kuma dhie mabor to fair dita maduogo kora nyisi ang'o an ok adwa yor na fair bi mana kae nikech kata ka go kona kae to mano odwa kora kan waromo ng'ani nen mana transparent nen ng'at maber but no pondo nen ng'at mopondo upando kite kasto with the time nadoga fwenyo ni ng'ani nigi dhako ng'ani nigi nyithindo ing'eni kuma chalo kama gik maduo chunyi kabisa kora nadoga wacho ni mondo koro kik wawere marach idhi silent koro kiki kel intentions mang'eny nikech kata ka dhi romo kode izedhe no dhi timo na gima rach kata dhi nega yot kata kamano be kaka nyiri nego koka ing'eni samoro isechwanyori gi ng'ato matin to ing'eni at the moment ma pod udwa fix things karen pod entie gasira cha ni idwa we kasto kusedhi e odno kamano kaka onegi kata kamano kaka okidhi wuok e odno kingima Tifini biro bedo kinyisowa kaka ni yango kata ifwenyo ni jaldo nitiere kod nyithindo to bende nitiere kod dhako donge just kapok kaka oyudo wawinj pach John pato kwa online dating
But aseteme ga. Kendo an gi experience mapani oromo masani. Mokwongo naromo gi nyako mokwongo e Facebook. Koro nyako ni moromo e Facebook cha pod wuoyo ong'iyo pichni u. Koro tok mano wawinjore ni koro warom. Ma waiko kar romo venue apani waromo around Safari Park Hotel. Koro ka waseromo ema nadhi aromo kode to nayudo ka en nyar Muislamu. Onyar Islam. To ing'eni ata jadin machielo cha. Koro ne watemo bet kanyakla tok dating no, lakini ka waduogo bang'e nyako ni no insist ni koro ambe adwa loko religion abed Muislamu. Tok kine jonyuol koro insist na adhi e din machielo no. Mano bang' thuolo mane roma no nyadichiel koso? Tok thuolo moro mar like 1 month kama. Ma koro wabet kanyakla. To duogo lokore ni walok religion adoge margi. To ambe koro koni imbe adwa ne loki iduoge maro makoni ni. Koro kanyo mana tamore man winjruok ochako tamore. Koro mar ariyo to machielo be nen mana is just in Facebook. Mana aromo gi ng'at moro lakini no texa in the name of nyako moro. En gi pichni mabeyo beyo. To baadaye katimo research na yudo ka en ng'ama wuoyi. Koro kano tekre Facebook koro ng'eni oro ni number WhatsApp. Kodhi ya WhatsApp dong samora ni nyadhi gocho ne ng'ate sime. Koro ka gocho ne ng'ani sime ok omak sime. To ema dhi achicha koni wewa ama nyako moro gocho nyane onyalo nene trukola ni nyako ema timore nade. Gocho ne ka nen wuoyi. Koro ka nyako gocho ne yudo ka en ng'ama wuoyi. Koro kanyo mana yudo go ni kare joma chuobi tindo lokore. Gitiyo gi pichni. Inya yudo ka picha ni emo ka itiyo go kumoro. To ji ailago yudo ka kor pesa giketo machiegni. Yudo ni o taxi ka wuondo kon inya oro ne lunch siling 1,000 ka wuono. To kelo machiegni romo to kuburomo. En mana online ka. Koro mana fwenyo ni kare joma wuoyi be tiyo gi account wa Facebook ni be kare ji kare keto picha Facebook ni. Jomoko tiyo gi picha nyiri moko e chiemo. Miluongo ni ukatelism, jikatel. Gikoto ng'ama dichuo koto dichuo wadgi kuwuondre ni en dichuo koto dichuo wadgi. Kata nyiri koto nyiri wadgi nyiri ema pod kia. Ibiro yudo ka ng'ato taxi nikech ging'eyo. Ng'eni ka ng'ama wuoyi. Ang'e shida ma ng'ama wuoyi wadwa nego ma ka koni. Ang'e all tactics manya yudego. Iwinjo. Kata in ng'ama nyaki ng'e kaka inya wuondo ng'ama nyako wadu. Ma donje box mayot ma oro pesa. Koro mane gima nene online dating momiyo anya kaka wuondo poka trust. Ai, erokamano ahinya. Aneno ka en dakika achiel kende tok saa 4 mar okinyi. Adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi. Tok yueyo to waduogo wagoyo mbaka. Nyaka Ramogi jong mana kaka iwinjo mbaka mit ka. Rowere mwantiere godo. Bende pod ibiro medo nyiso ni ponono ka giromo gi ng'ato. Tangi ng'e kit ng'ato nade Sharon e kinde mutwaka twaka e yor simu. Ng'ato nyalo bedo no pando kite. Kata kamano waduoge twak tok yueyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Ukitaka huo wimbo bonyeza *811 *402#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Kuro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice
Mianengi Manyarkochia, Kudusi Pene Kachel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games ichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nyakora mgajwang dakika na ngwen tok sa ngwen maro kinyi machiegni mano kang marariwa dhi nyime gi twak marwa Hera e Mbui. Aneno ka moko kuomu usebedo kuoro ote mopogore ote mabende lombo wanga. Keni Jesu acha gi ote mamoko. Wasoma ne moko kuom ote nikech wangiso Nyakora Mugejwang no nyalo tudre kodwa e yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Achaka kanyo kod ote mokwongo Chieng from Kakamega wacho ni Hera mar Mbui 90% ok ber. Ote machielo Ote machielo no kindiko ote mabor Patrick Otieno. Iwacho ni Ramogi TV an Patrick Otieno kawuok Kisumo. Anto e Mbui kae to danga wach ni osekonya maber. Anene ayudo nyako e Mbui to gima ber ni ne wayudore e Facebook kendo nyaka sani ne wakaore ma wadak kendo wan kod nyithindo adek. Koro Mbui luore kaka itiyo kode an kod nyamigori mane yude Mbui mar Facebook. Mano living testimony. Otile Junior Jagongo wacho no yaure uru Hera mar Mbui okadwar winjo wachne ane mang'eyo gima osetimo na dino oliek nwa matin no osetimo ne ang'o. Otile no dina oyudo kata na thuolo mar bire studio. Kaka mano mako jwang David Omondi wacho ni ma janyakach Nyabondo Ramogi TV winjore maler. Hera mar Mbui osesanda mokadwa. Wacho do kidwa wuoye kendo sani de koro asenyiew kata dhiang' moro matin. Chalka gima nokote. Bernardo Tieno bande wacho ka eno yaure uru. Gima nyalo wacho en niya ni nyithindo manyiri nyaka ng'e ni bedo self independence en gima ber mokalo. Kik jizoea ni ka iromo gi rawera for the first time to kiki kwae fair nikech mago e gik makelo tungni masani waneno e TV kata e social media. Aya, odhi mbele ko wacho kanyo kata kamano mana ote machielo mabende oket kanyo. ACAC wacho ni an aeso nyagem watching live from Kisumu. Hera ma Mbui okinyal ng'eyo pach ng'ato. Unyalo heroru yes lakini okinyal ng'eyo tabia ng'ato. Aya paro ni wakao ote mogik mano mar Jonokoth nikech ang'ini ote chalolo. Okoth jaka no wuode Nyodenya watching live from Nairobi. Iwacho ni an weche Hera mag Mbui otamo wanga ojende masani sero nyaka nyimine gi e Mbui nikech kitiyo gi sura gi nyinge mopogore kachiel be sura bolokore. Iwacho ni iwuoro pinyne. To mago duto timore. Mane nadiera. Kalor ni pono ni romo gi ng'ato kacha tikia ni en watni unu chaka wuoyo. Kama bang'e pono koro mo sama koro dhi neno jonyuol pacho to karikelo mana kazindi ma en kazindi kata kamano ote modong wabro bedo kwasomo gi achiel kachiel kwa dhi mbele ko twak mar okinyi makawuna. Keni wachak kod Wendi kendo. Wendi ni napoko tieko nwa sigani. Ngeni no wewe wako moke stall. Moke stall. Gejal mobiro ka. Oromo neno kodhi. Kitieko nwa sigani Wendi. Koro
machalo kaka wuoyino nochako ng'atno koro nikech ok anyal luonge ni wuoyi nikech koro ogik obedo ng'ama duong' mane ok apar ni nyalo bedo moromo bedo kata owadwa mokwongo maduong'. Koro miyoni ochako penja nikech miyoni nwagogo mana mbaka to nokakone gima dhi mbele okia gima dhi mbele nikech ng'ani ywaya to ambe atabora ka koro ing'eni miyoni koro nyaka donje nikech ing'eni ng'ama dhako e chalo ga kamano mar alot mar skuma gini miyoni ne uso cereals koro ema chako ng'iso nyako miyoni ni gima chalo kamae notimore to ng'atni ok en ng'ama ne abiro romo godo nikech opogore gi ng'ama ne wasebedo go kwawuoyo godo mabe kata picha ne natang'o ne miyono koro kata ka miyono be ng'iyo to no ka ng'ani en ng'ama opogore to ng'ani be ogangore ma kata kineno ka dang' yani koro chala mobaba ira koro ng'atni owacho en ramo ni nyaka dhi kode en ema sebedo ka wuoyo kode koro okelo commotion ma ji osechako ji koro ng'ini koro nikech koko nikech ambalelo koro nago koko awuoyo gi duol mamalo koro ji osechako biro chokore ng'iyo ni en ang'o madhi mbele kae koro ji mang'eny ne nie side na jok moko be ne nie side ng'ani nikech kata kineno ng'ani nikech oro fare pesa di 600 to koro ng'ini ji support ani at least ng'ani ok en ng'ani koro ng'ani nokelo commotion ma minalotni ema nokonya ema nong'iso ng'ano ni basi we achuli pesa ma nyakono ni miyo mondo iwe nyakoni thuolo dok kumoae kanye mane nachakre chieng'no gima naneno Kisumu to nang'o meni dak digochone kata mna janyuol nikech odu be nasepondo dalawa achaka gochone nang'o idhi nindo oko nikech an ok en dhi nindo nwadhi mana gimoro nawuok gimoro saa 5 nadhi dong' en mana ng'adhi neno to aduogo nikech en gima napondo aduogo to koro nidok nade dala ka miyoni nosechulo fare manibirogo nochako miyi midokgo nochako miya madokgo ato iwacho ni e kinde manuloso gi ng'ano bing'eni kochopo nyaka okang' ma koro isewuok ikawo kata nyabagni moro matin iwuok Migori iidho gari bichopo Kisumu to iwacho ni ng'ani nusebedo ka uloso gode mbui pono ni ing'eyo tabia mar ng'ato e yo machalo nade kuchat kode e yor mbui biwach ni an koro ng'ano nikech adiera mar mondo mi iwuogi iket geno kuom ng'ato kata trust ng'ato ni dhi romo kode nyaka bed ni isesome kata gin ang'o mung'iyo kapok udonjo e gik makamago an yani ng'ani nen ng'ama nigi time na ing'eni nyako bero ng'ama miya attention koro ka kesido ng'ama miya attention masakasa odwa ni owuo kodi ng'ato wuo kodi nyaka so chiko tieno ok nindi ado ng'ano nigi time ni koro attention manomiya no ema naneno ni ng'ani ni serious koda pok ayudo ng'ama chalo kama wawuoyo gochona chakro kiny wanya wuoyo chakro kiny nyaka odhiambo ka onge gimotime na ena wuoyo koda koyudo time nikech otimo part time job ir baba koyudo time masa ma customer onge okaw simu gocho koro ne tich bene wuondi di engineer nyaka lakini yani nen japuonjre lakini koro babagi ema ne ja engineer koro nokonyo ga mama babagi samonge classes koro yani noketa machiegni ambe nakete machiegni koro an gi chunya nachako wacho ni wang'ni ayudo boyfriend mane akwadendoge aya ibro bedo kinyiso ka pono ni nisetemo oko miwacho ni koro we atemi kata mna mbui oko ka neno ka pa oko ka okrach tifina butiek nwa mare gimomene no yudo ka jal mabende no romo godo ni yudo nade ni fwenyo nade ni entiere gi familia dongi ng'eyo kaka iskiseketo ng'ato machiegni ng'ato chako bedo open nie but an kaka nonyisa ni no like an nobedo open nonyisa ni ne entie gi dhako but ne giwere arus ne gitimo lakini ne giwere ing'eyo kaka giwacho ga but an kaka nadogo awacho ni it's okay jatimbre divorcing nitiere aya ka ling matin dong koro ing'eni harakati mobiro Kenya kanyise ni abini airport kiki bine airport koro ing'eni kanyo kuma chako bedo gi suspicions mang'eny koro cheni ang'ani nyaka ng'e kuma ae koro nikech nonyisa kuma ae achako timo investigations gani wang'i ane ni ng'ani akanye koro kaduogo anga winjo ni bang'e ni entie gi nyaka chele e ndoa to oko bente gi nyathi mawuoyi koro wacho ni ma ok ber nikech but either way anonyise ni entie gi nyathi achiel but bang'e achako winjo ni entie gi nyithindo ariyo ing'eni koro mano suspicions chako biro iye asing'eni kaka nasechako bedo apart na chalo ka gima odwaro ni wa fix things to bang'e achako adhi a consult with my friend my therapist to nonyisa ni consulting na momi inego nyiri oko kae nikech inyalo dhi ni ng'ani dwaro wuo to kosedhi do ing'eni ni dhi ni wuoyo ni udhi fix things ka gik bang'e to ng'ani loro dhot
to negi e kanyo nikech kitamori dok ire to pod obro negi anega to onge gima ibro timo. Koro mage signs mano tima abet aweri gi ng'ani to kendo awera gi hera meg mbui. Pok itemo kendo? Pok atemo kendo. To luore nikech be nantie ga gosiep na moro lakini en to mare to nong'ad ga thunde like nong'ad thunde te nikech osiepne mar online ni nen ng'ama ya loka lakini nen mzungu. Ng'eni koro ka gi chat ten oro ne picha achiel kende. Ng'eni nyako ni oro ne pichni, oro ne commentiere everything. To ng'ani oro ne picha di achiel. Picha achiel emo nuoyo oro pile ka pile kokwaye picha. Pile. Ng'eni Facebook ne picha achiel ne mantiere Facebook. Kara nyese ni are you sure with this? Ni yes. Ng'ani aero ng'ani ng'ama fluent. Ng'eni oro ne ga pesa pile. Ng'eni wacho ni it's okay. If you're happy, I'm happy. Koni ng'eni with time to nyisa ni ng'ani osebiro Kenya. Odwa dhi girom. Mistake mane nyako ni otimo, no dhi hotel to register gi documents ge. To ng'ani oro ne pesa monyise ni dongi change. Ng'eni kose ni dongi change en happy. Wadhi a register gi wa book hotel. Koro ng'eni kose book hotel nyako ni otimo gimoro amora gi documents ge hotel kanyo. CCTV bing'eni jogi osefwenyo. Gidhi ka girwako hood. Don koro gidhi hotel. Koro ka gidhi hotel nyako ni koro dongi ka gisedonje room. Nyako ni ochako go namba kunyisa ni ati fina kaka nwadonje room kanyo. Ng'eni koro kwa chako have fun. Ting'eni utwe kitanda ka king'eni fun go. Koro kare ni twe ye kitanda titwe kamano. Ko kidwa chak ng'adi thun in mioro na picha gi kaendi ting'eni nanyero go siepe na. Nyoka kifuo. Chako ng'adi. Nyoka kifuo kamano kaka no ng'adi thun. Ting'eni gima nokonyo nyako ni. Ng'adi no gol koso osaro. Like giwembe. Koro ng'ado mathindo ni. Koro ng'eni ne gima nokonye neni hotel no nen it's a high class hotel nikech no orne pesa mang'eny. Kasi ng'eni high class hotel en kumi yweyo pile. Kasi ng'eni kidhi ywe oyud kolor room. Koro kitemo ni duong' room nikech sabe osekadho monego giwuogi. Koyaw room to oyud ka nyako no onido kanyo bleed lakini gima nokonye ni ng'ano nokonye ahinya. Kasto jogo no biro yaw room gokinyi. To no yudo bwanani nosewuok. Bwanani nosewuok osedhi. Koro kitemo fuati documents ge mantie reception gimora mora ne ok nyal yud ng'at moro no. Ok nyal yudi. Mano gima lit ahinya joma nyiri onego bed ni bedo motang' koro Sharon kaluwore ne en sigana malit ahinya. Koro since there ambe kama ne kaka natanga na wacho ni ng'ama dwa nena obi odwa mondi nikech ng'eni ka ng'ato dwa timo ni gima rach kose winjo ni odu obro ng'eni kanyo jothuru ntiere onge gima moko be wigi bo kuot bo wacho ni akacha to koro kanyal dhiye to gino bende ponono nyalo mana jiwo joma nyiri pono kiromo gi ng'ano mikia afadhali urom kata kuma ji ng'enye urom kata pak mo Akeni no yudo thieth ing'eni no yudo thieth entiere nyaka kawuono no yudo thieth kendo she's married now she's having 2 kids aparo ni wan wacho omakodho mane kanena mana kaka Brenda juolo wangi Brenda juolo wangi kanyo na bende pok otieko nwa sigande akeni sani bende setemo kendo hera mar mbui koso mari norumo nade mano to dorumo kamano kaka nase bloke but owacho ni ok ohero wazungu koro awinjo reason mare ambe na bedo gi time marach gi jarating mana same tinda koro ng'ani nwarado godo ing'eni koro ing'eni en ng'ama ni Kenya imbe in Kenya koro it's like you feel one machiegni wanyalo romo anytime koro wawuoyo gi ng'ani modhi then at some point obukore abukani do you know anyone who needs a job then sechego ing'eni ine otkachacha onge gimitimo then you're like yes I know onyisani okay kiyude to ng'ise mondo oorna details ge bla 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 tawacho ni sawa don koro ing'eni nokia nyinga mar adier ang'eya nying matiyo gode e tinda kachacha koro aoro ne documents not mine but aoro ne mar ng'ato koro mamiye nyaka namba ng'ama chielo no nikech tich manong'isa no nokanyal timo ng'ama nyako be koro nikech nong'isa no dwaro specifically a lady mano bangi mane sewe kuma ni seweche mama chiel koro majarating koro odwaro omanyo ng'ama nyalo tiyo to en tich maber to nang'ise ni anto kanyal timo nikech aonge experience but ang'eyo ng'ato manyalo timo tijno koro amiye namba and everything koro kasemiyo ng'ani namba to gichako wuoyo gi nyakono of which nochalo gima en very legit
Koro onyis nyako no or some documents, and then in the process it's like ngani ne dwaro some cash. Oko dwar pesa mang'eny. Isiki oro ni like 1,000, 2,000 kawuono loso ni ma ingeni tijni wabroga dhi oko yor pesa ma kama oye nyaka ni nitere gimoro ma nitie document moro ma onego bed ni kawe county government of Nairobi to idware urgently, you only have a day to tijni kinyi yudo momi nyaka actually nyaka gi number ineno kaka number mag companies jako gi mane number mag gochoni godo and then more nyaka email yani wakora mko professional exactly gimora mora is very professional mineno ni mileage it koro ngeni giwo gi nyako ni to nyako ni share koda when you say everything man say okay just give it a try koro nyako ni oro pesa oro like around 10k mwacho ni Brenda kama sechopeni it's a lot to kane katijini ngani dwaro ni amany visa 10 visa I don't know nongise ni onyalo cost around 12,500 koro nyise ni the only thing that is remaining en mar visa ni to ido kanya koni oseoro 10k koro gimodong en mana mar visa ni tangise ni okay what do you think should you give it a try ka in gi pesa na ama though anto okane ka okochuno nikech pesa mose ka okuomi is enough to anbe okange maber na beda kode frank bangise ni okange maber en mananga mwarado goe internet bla bla ongisi nyaka no ngama nyalo loso ni izo ma good conduct on the spot to work instantly to kendo oro ne nyaka document mineno ni hii nayo inakaa hiyo good conduct but yenyewe ukiangalia kwa list unapata hauko hapo ukienda kuangalia hii citizen yudo ka in kanyo yonge but good conduct to ingo koro nochopo point ma koro onyisa nyako ni mondo mi yud tijni dwarore ni mondo warom kodi lakini kikingisi your friend mano refer about it then nyako ni onyisa ni ento oluor but onyalo give it a try adoni mag parono gi kanyo matin Brenda chenro ni mar mbakoro winjo nyaka gik matimore kor gwenge mapacho ka gi thuolo ni mano ogai maduon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka loso ka bende oriwore kanyakla kod okinde pacho kae ka gibago ng'anyo mamuol ka gikwedo kaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo kaseyo joyal buche e pacho ka onjane monde. You are the custodian of my property. So now Professor Sihanya will lead all the advocates in taking our oaths. So I want to just reaffirming our oath. But before we do that, we have a statement from the East African Law Society, which will be read by the Vice President of the East African Law Society, and then thereafter we will just reaffirm the oath. Members of the press, allow me, this is a statement by the East Africa Law Society. I'm going to read it on behalf of our president, Dr. Fawz Twaib. My name is Ramadan Abubakar, and I'm the vice president. To all media houses, in recent weeks, we have witnessed an escalation of attacks on Kenya's judiciary through utterances by various leaders, including the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Ruto. These concerning utterances erode judicial integrity and independence and paint as evil those who legally use courts to challenge government excesses. The East Africa Law Society is deeply concerned about these persistent attacks, which also violate the principle of separation of powers and judicial independence as enshrined in the Kenya's constitution, as well as in various international instruments, including the United Nations Basic Principles on the Independence of the Judiciary, the Bangalore Principles of Judicial Conduct, the Universal Declaration of Human Rights, the African Charter, and the Commonwealth Principles of the three arms of government. We join the Law Society of Kenya, the Judicial Service Commission, and the Kenyan people in condemning the attacks and urge government officials to refrain from antagonizing the operations of the judiciary with the cornerstone, which is the cornerstone of any just society. The attacks also have the unintended consequence of eroding confidence in the judicial system. It is our assertion that the rule of law is essential for the progress
and prosperity of any constitutional democracy, Kenya included. Where grievances are raised against any official in the judicial system, we urge that the same be addressed fairly, procedurally, and within the existing legal frameworks. In solidarity with our sister bar, the Law Society of Kenya, we urge all our members from Kenya to participate in the peaceful protest organized by the society. We shall, as a regional bar, continue to champion and defend the rule of law. Human rights, good governance, accountability, and independence of the judiciary in Kenya and across the East African region. Signed by the President of the East Africa Law Society. Thank you. I think we also... We repeat after you. Okay. Good morning once again. My name, as you are so told, Ben Sihanya. I'm an advocate and con law professor. So I'll read step by step and you follow after me. Raise your right hand. I, then your name. I. Then your name. Your name. Just a second. Let me start. I, then you say your name. I. Nyakwara Mugejong mago kinde mapacho kae mabende koro riwore kanyakla marang'anyo kagikwedo seyo majaten piny Kenya sebedo ka seyo godo joyal bura e pacho kae kagiwacho ni mano nyalo chocho chenro mar yudo ratiro e pacho kae. Ng'anyo makamago bende obagi e counties mopogore mano moriwo nyaka county ma Siaya. Kamo kinde mantiere Siaya bende kawuono biro bedo kaging'anyo kagiloso gi duol achiel kagikwedo weche makamago. Chenro makamano pod wabiro bedo kwamenyo ni achiel kachiel kawadhi mbele kod chenro marwa okinyi makawuono. Kata kamano Sharon pod wantiere twak yemit. Twak pod yemit. To gimomiyo ni wabedo kata mnagi twak makama. Sigana tok rach winjo. Sigana ber nikech kowuok kuom sigana eka wan bende wanyalo bedo iwacho ni gi lessons gi dho ngere wanyalo bedo gi puonjruok makare. Brenda, to kiteke sigandi kasto wadhi nyime. Wachni no kodhi mabor ahinya nikech koro osenyiso nyako ni onego obed ni en kod visa. Koro nyako ni get back to me nikech ng'ani ong'ise ni kik onyisa gimoro amora mawacho kode. To an ema namiyo ging'ere gi ng'ani. Koro ambe achako penjo ng'ani gik monyiso ng'ani gi be gin adier. Then koro anto onyisa gimopogore ni en onge pesa moro amora mosekwayo nyako ni gik ma nyako no nyisa en kamoa e godo. To at that time yudo ka like around over 11,000 mar nyakoni osega oro ne ng'ani kiloso ne gik matindo tindo to inaenda tu hivyo. Koro mana ngiso nyakono ni kama koro chopeni anto koro alogo, the decision is yours. Koro mangiso ng'ani ni nikech koro weche opogore okane ka wanyalo dhi mbele kodi nikech after all gima koro noriwo wa kode at that time ne na wach mar manyo ne nyakoni miyo nyakoni tijno nikech it's like the main goal mane odwaro en ose achieve mar manyo pesa to it's like gini notimo ne ji mang'eny nikech ne en gi two of my numbers. Koro ka aseng'ise ni anawera gi wachno no texta gi namba na mokwongo kasto duogo gi the same message o texta e namba na machielo with the same message, the same person is needed and everything. Tinda on to namba ni madiere niketo e Tinda. Don't kusechako wuoyo then ichiwo namba imiye namba. Koro namiye namba mokwongo kasto kana aneno ni gik moko ok dhi maber ahinya aduga text gi namba machielo no. To koro oro na the same message ni dwaro the same person mawacho ni there is something that is going on which is very fishy. To gikanye mnangiso nyako ni she should just leave it alone. Exactly. Tingeni nokonye Joyce. Nokonye gino mabe wanyalo jiwo godo ji. Ng'ato kamanyo tich Sharon onge tich moro ma ng'ato ng'isi ni chul pesa makama e kami tich kimanyo thothne pacho kae wang'eni jogo makwai pesa ginyalo bedo jogo ma jomaundu kata jogo makwalo machano kwali omiyo kata kimanyo tich tibedo ng'at ma ponono riekore matin kiwinjo nyaka ng'ato kwai pesa to mano red flag nona ne monde. To gimomiyo ni wabedo kata mnagi twak makama sigana to wasewinjo to bede ber ni iwacho ga ni samoro once is a what? Once is a mistake. Once is a mistake. Twice
Beluo bende samoro bende kikre. Once is a mistake, twice is a lesson, donge. Koro bende amor ni rowere ma bende yudo thuolo mar nyisowa siganda ge osenyisowa lessons kata mana puonjruok ma bende ne giyudo. To nyako ram ga jong mane no abina ngini nitiere kod sigana mathoth. Ginero ma bende nomiyo wabedo kata mana gi sigana makama twak makama Joyce en kotenre kod sigana manotimre juma mokalo. Manyaka sani nitiere doho makeni un bende ne yudo thuolo mar winjo jal moro ma bende iseyo gi nek mano mar nyadendi moro mana giromo godo e mbui ringre mare no yudi mana Airbnb koto nyaka sani sigana makara na kes makamano nitiere e doho emomiyo ni puonj makama ber kwachwalo awadhi ane korka korijoni ni wacho ni e mbui kacha inyiso wane ina iseromo gi ng'ama wuoyi ma en osiko kuoyi ma pesa to bang'e kigocho ne to kodwa mako nikech en jago ma wuoyi ponono ang'o mane oori mar mondo mi koro idhi e mbui kacha imany hera kata ang'o ma ponono sundo joma rowere mar mondo mi omany hera e mbui nikech kwatiyo kata kod ranyisi nitiere mbalariany wang'ene mbalariany kacha nitiere nyidendi mathoth ma bende gisomo gitimo courses mopogore opogore ma ponono kimanyo kata maber tinyalo yudo kata size ni moro munyalo loso godo gik moko bodage yo makare kata kamano ang'o ma dhiro rowere mar mondo mi omany hera e mbui gima dhiro rowere hera mar mbui en peer pressure mano mokwongo do kar were like e sikul biro winjo ka nyathi sikul koni an ok anya date ng'ama an gi university achiel ok anya date ng'ama an go machiegni koro ido ka ng'ama en go machiegni cha beto ng'eyo ma kotemogo to at least onya bet in the safer hand koro peer pressure no ema inyo jini kech nyocha winjo ka jiranda moro wacho ni nyar ng'ane cha nyaka nyicha yudo jaman tindo sungore amba dwa dhi manyo ne ng'ato Saudi Arabia koro penyi ito ng'ami dwa dhi manyo Saudi Arabia ne dwa dhi manye nang'o ema koro an owuok to dhi e mbui to kodhi e mbui koni kata tindano to romo gi ng'ato to kuondgo gima ng'eyo ni cartels ema nitiere ng'ama serious gi life ok apane dhi bet kanyo gi cartels ema odhuro kanyo ng'ama nigi hera mar ukweli madwa iko dak ok apane ni kanyo sani giromo nade mago ng'ami ng'eri komise investigate like kanda kaka an advice manyamiyo ji sani dakare primary school secondary koro in university samoro katitiyo ng'ato ming'e ni inyabet go nitie joma ni kate DM ni ming'e ni in go maber ming'e in and out ing'e jonyuolgi ok inya timo negi marach to rach joma nyire ni an koro adwa bwogo ng'ane gi joma nyien GPM koro piem na mosemiyo nyithindo hinyore miyudo ka ji oyudo cartels to cartels go kaka story manyicha yudo mar waucha king'iyo ng'acha yudo ka ng'acha nodak e life maber king'iyo cartels manyicha gin go ng'acha riembo mana Mercedes Benz geche madongo dongo koro mana life manyire dwaro sani makoro iromo kod ji chieng' achiel to in odiochieng' achiel no osepango gimoro amora ni ng'acha nigi pesa oseoro na 100,000 koro peer pressure ema negowa koro peer pressure ka waketo piny to wanya konyore wamany joma nie network wa joma wang'eyo in and out ma wan go machiegni manya investigate wan lecturer moro konwa ni anta bedu na nyadit kata classmate maneno pile mang'e in and out to kadhi ne ng'ato oko donc classmate ge mesi wacho ni ok gin level gi ok gin class gi koro mane makoro dhi nyima koro idhi yudo ng'ama class to ng'ama class yoko kucha en cartel nikech wan joma juwuoyi ka noseneno nyako ni ok dwarwa e yo makama ana dhi temo gi yo machielo mar wuonde kanyo man miriambo an bire ikete life moro mone ni mane life ma joningo bede to bang' mano kare ni wuonde to miriambo ng'ere mana ka gima rach osetimore kaka mar waucha nano gima otimore cha miriambo ng'ere tok mano kara oyudo ka en gi ng'ama rach mosebedo ka nego ji koro advice manyamiyogi riere uru tir gi hera sani ok ochuno ni nyaka iher ng'ato nikech wach pesa kata wach ang'o ng'ama bor peer pressure kik ng'ato ketie hard work tich mitiyo matek itiyo kendi ng'ato achiel ti matek kendi ki in hera mar mbui ni were uru kode ok okony en gi disadvantage advantage to en go mana for information for example in jahera ni Mombasa in Nairobi communicate ing'e kaka lwasi chalo Mombasa koth chwe koso chieng' koro nyakony mano to ng'ama nyisero mogo ming'eyo koro communication to ber go koro online koni samoro ng'ama ing'eyo samoro ticho emo pogo lakini ung'eyo lakini mar mapok iromo gi ng'ato cha itere wi nudhu romo gi ng'ato kinyathi manyako ting'e kado osiepne dhigo kendo ji aila go kikone na biro gi friend na odhi tamore
Ibi winjo, kiwinjo ka ng'ato pushi ni abiro gosiep na morano go ka. To tamore ni kikibi na dwani bi kendi. Ni bi kendi. Mano chiji. Kechwan joma chuo wang'eyo kikono nyako no bi kende to biro gi ng'ati imbi winjo karachni. Mano samoro ne sei ko plandi moro. Koro in ng'ama nyako. Koso pesa mionge go. Samoro pesa emio giwacho ni pesa ema gionge go samoro lakini en ga plan moro ema gin go ga. Ok en kata wachi pesa no. Sechoro picha moro ponono magalagale e pache. Koro idhi wuoyo plan. Picha ni e pache kanyo ne en go koro idwa wuoyo plan ma kowinjo ni ting'o osiepni. Ting' nyaminu romo gi ng'ani. Kata ka osiep timoro dhurom gi ng'ani hotel mokwongo. To romo matinde ma idwa romo gi ng'ato one day you spend the whole night with him to koku romo odiochieng' mokwongo. Mano gima nyithindo manyiri oningo we. Kata one day iseromo gi ng'ato kaka nyadendi koro kaka nik mar nyadendi mabedo notimre iseromo godo yudo yugi. Yeah, I was surprised ni nyadendi cha noromo gi ng'acha for the first time. To first time no jogo no se book nyaka ya BNB. Gise book ma gise test nyaka aid so ng'ani ko kiromo go odiochieng' mokwongo. Ne gino malit ahinya. To gi kai lago setimore mang'eny nitiere mopondo mosetimore ma ji otonya tonya matin. I know the story moro timore like Ngara here in Nairobi. Ti nyako moro mabe ni jokinege that time. No ogonwa sime okonwa ni an kumaracho no doko ni wange kuma ne intie. Wadhi wayude lwet jomaricho. Ka jogo nosekete ni nyanege sa asaya. Koro ji mang'eny to kalo mar waucha gima nomiyo otenda ahinya nikech koro en mare notimore ma gicha nokawo ngimane. To nitiere mopondo kuma nyiri time iluongo ni narrow escape. Chon ka ndiko composition primary winja narrow escape. Jomo osekale narrow escape no ng'eny kata ng'ani osekonwa story ka wendi ka. Jo narrow escape go be ng'eny. Koro gima wanya avoid go gini en wach you date ng'ami ng'eyo maber miseromo go kikirik ni dating nikech peer pressure mar pesa kata koso pesa. Paro maliwa kanyo makare ahinya. Tingeni stoch wa huma bendo senindo nyadendi mabende koro isenindo negi homiyo kata mna nyidendi mathoth no wuok mose gwara ng'utgi mabende kaka TV mar Ramogi wasekelo chenro makamana ng'ini Brighton poko losa ahinya en achiel kuom rawera mabende nitiere ka mabende wacho ni en weche mag mbui gi poko temo wacho ni kanyo en odwa mana manya ching inyiso gimomiyo ni podi nikech ing'eni rowere wantiere e mbui mopogore opogore mbui kata ka wan iseyao ji timo gik mopogore opogore mbui nang'o ni in pok ikawo okang' ma kamano. Ok ni pok akawo okang', adieri matin e mbui miriambo ng'eny to kaka osiepne osewacho ni cartels ng'eny kanyo koro hera mar mbui nitie weche ma nyaka wang'i kendo nyaka wabed kin kidhi manyere mbui nitie concerns ma kata kapok uchope okang' mar romo gi ng'atono to nyaka bed ni nitie weche moko musewuoye matiyo okang' musechope. First of all anya wacho ni kapok uromo gi ng'ato nyaka bed ni usewuoyo e okang' moro malach onge rokni ok inya romo gi ng'ato online kawuono to usepango ni uromo kiny. Nyaka take time kuwuoyo ing'e interest mar ng'ani chalo nade ang'o mohero pache ni kanye nikech kata kaka ng'ane wacho ni noyudo muislam to en e din machielo cha koro kar din kanyo ka winjruok nokodhi obedo maber koro kiromo gi ng'ato online nikech en ng'ama ikia ng'ama pok iromogo interest to nyaka match kapok uromo iwinj ng'ani eto pache ni kanyo hero ang'o komero timo kasto time be time online nikech uonge kanyakla nyaka bed ni uwuoyo more frequently mondo get time mondo ing'e pach ng'ano ing'e gik mohero gimodwaro gimo expect goals ma en go kasto also about profile nikech tiji mang'eny riambo ng'ato post picha kanyo profile kizoom ineno jadendi majaber chieng' mokupango romo to ng'achiel emochako apia I know of a friend mara campus kachacha ne giwewa gi nyadendi maber magipango romo koro chieng' romo nobedo disappointed nikech picha mane osebedo kong'iyo kachacha ok en ng'ama no apia kanyo koro profile nyakimbi ibed ng'ama ohero gather information ok irikni kineno ka ng'ato post picha ok inyalo ni profile en achiel kikwaye picha to osiko makoro ni picha achiel nyaka
you must have samples make picha go picha ni nga opos picha mabe ina die inone imbe kata video call no okinye ngato oknye wundi ni oluoro video call ngamuloro video call karoti mango online kuluro video call video call no benyaka if it's possible kineno ni mano nyako nyuwe gera dieri inya nene ni kare ma ngama wuoyo go kasto now about kakoro se plan uda romo kunya plan ni kaunu romo for the first time to say the book a secret place ne mudine nore it's advisable ni kuda romo gingato for the first time urom kama open in an open place get an first meeting pokuromoga ikia pokingengani mabari yetingeni kibedo ngata chingama ikini at least unya wuoi ineka timbe neka kobed kodi service munikiro ngat for the first time romuru kama open in an open place kama open nyalo bedo kaka kanye Brighton. Okay, aja tani town kae wangi we have gardens. If you book a garden kama just easy to restaurants open place outside iruka jomoko bende mu book kanyo jok mobiro gi nyidendi gi kata familia umeon ma table moro kanyo uwuoyo okojo nyako dhi book hotel room ma secret maka gimo marach timo kata ji dhi mang'e ka gino setimore but it's advisable and it's for your own safety getting any online kuromo the gima maten time muka to build that trust to build that trust modinge interest ngani modinge ataka ngano be serious kata ken serious kasto mama to apply both to jomanyiri gi joma dicho ngeni okinya blame ngat nge jitebok prefer wuotho kata dhi manyo ni koro dhi manyo nyako koko yudi ntie jok masha in person oluora ni chomo nyako tir no dhi wuoyo kode no dware mano luor koro ngeni o prefer online yo ngando ma chatting ka obere ma oro messages ma to koro in person oluor ma ni koro diwo gi nyako cha kanyo onge koro ngeni online platform osekonyo jok moko ok ni kiterach kata ni timbe ne richo oluora koro ngeni online ka oyudo time mar express himself and kodhi korka pesa ngeni ngama serious ngama ngeni serious mamanyo hera mara dire online dating ka okinya password wach pesa ni useng'eru matin sichako kwayo pesa mani ngeni kata ko ngacha ng'iyo kang machielo onye ni ka manya bedo cartels mang'ani weka ng'ani nyatiyo koda kata kwa pango romo aoro ni fair nikech ng'eni ok en gima rach ni samoro inya jolo nyawadu ero ne fair mondo rom but intentions e king'iyo ni the rate mokwaye pesa no samoro nya bire pachi ni ng'ani to chalo jamriembo chalo cartel koro ng'eni kanyo trust no dika gima lal paro maliwa inya mabeni medo chwalo Joyce kinde mabende rowere gi loso gimoro bire pacha nang'meni wan kaka nyidendni kata mna joma nyiri wan vulnerable wan ema kinde ka kinde neno ka cases mathoth mabende lando obede weche mag hera mag mbui weche mag hera moko dhi yo makare wan ema nyaka yud ka kwan magwa nitiere malang'o mok timre anyalo bedo ni ponono akia ni en gombo mang'eny ma nyithindo manyiri nitiere godo gi sani kalu ni ponono neno ni mbui kacha nyalo romo gi ng'ato ma ni ponono lwete mor koro romo kode to nyalo konye yore mopogore kata kamano nyaka sani koro ji nyaka beda kicha kapok iromo gi ng'ato ikia pach ng'ato e yo makare ibedo motagi kurom kuonde ma opondo Keri inbe ndepok iloso anno ka thuolo marwa bende dhi piyo ahinya kabisa twak chiegni mana rumo twak to iye mit sari yore kamba kabemit Keri ni wacho ni mbui kacha ino kine ni mbui en gima ber kalo ni wacho ni dong ing'e ni ng'acha wuondi to in bende koro nyaki wuonde kode to kata kamano wang'eni nitiere jomoko madhi kacha ka gintiere kod genuine intentions matende ni en odhi kacha ni ponono en omenyo maradiera ponono nyalo bedo ni wuondo ng'ato to en kara iwito mana happy mar yudo ng'et ni moro ma ponono ni nyalo yude yo makare kata kamano ere kaka ji nyalo neno ni mbui kinde mabiro mbele otigo de yo makare mar mondo mi obed kata sites mopogore ma ji manyore ma ji manyo hera mar mondo mi weche mag miriambo orum Erokamano ahinya.
ngini kadok chin matin Mbui kamba sa yude hera mara dieri yudo hera mara diera mo bedo gi ngani gi nyani igni madhi adek lakini kuom wechegi nwa weche jipogrega koro kaka noromo kode anya wacho ni hapa ne ber ningechi nanene Mbui to kuom hawi maber chiemo ka aloka wacho na lok kanisa wadhi kanisa moro ni along Thika Road tano ka nyako yudo ngima nene Mbui cha tukura nene ka wacho ni koro onge kata meaning mar di woko de Mbui kendo machielo wawa bigire ka ningechi en ka anene ka ma kamane kaka nwangere ma nwaloso wechego koro kanya wacho ni hera mar Mbui rach lakini gimoro achiel nitie manyaka wangi jibire Mbui ku to seek revenge muso on ladies gi ningech inya yudo ka wuoyi moro ngenye ya wuoyi ma jatiyo gi pesa gi yudo ka invest in this lady ye wich ko dwaro minyiew gi nyiewne wie isuko ne inyiewne law mono dwaro kaso nyako ni ubero kod igni mo kari adek to dio weyi yudo ka kare okin kendie ma in kode un kode gi Brian to gi June ninja kit mwandu in sukwich Brian ja children ngat machielo ja nyiew lewni koro magi mamiyo ji seche moko ng'ato kaka ni nyalo amua ni wadonje online ka ma nyako moro nyar ng'atu nyarwegi amba tim ne gimno tim na cha makori timo ne ng'ama innocent makori ichulo kuome ningech koro in gimno se tim ni cha koro gima kelo sana nyiri hinyore ni en hero mar material things ngeni nyako nyalo bedo ni sani en ot kachacha wiyo jany to kong'iyo Sharon tendo ka Sharon maybe usuko wiye Sharon ler to gombo ni ambe ka yude ng'ato maketa maler kama to kiani Sharon maybe tiyo tije emomiyo bedo maler kamano kar mondo miyo somo ma tije enodhi manyo ng'ato mabro konye e miye pesa of course anya bedo ni gi pesa mo matin ibiro mokwongo ami single mo 20 ibiro maria mi single mo 10 isingeni kwa ni gi pesa to maybe service asese ka degi ne biche ka bed gi single for biche masimi 1000 simi 20 kodo ma 20 dongo ni atimu ni go anyali abodhi abuko ot moro akawi kaso yini ng'ama nyako ere kaka igidomo gi ng'ato dichiemo kwongo to dhi e ot joma nyiri otende ng'eny Nairobi ka ma ji chieme to ji obede kamo yawore mang'eny ndi dakirom gi ng'ani kanyi kai nti gimoro achiel mabwa nyisaga to onyisaga ni Franco nyathina ot mokichul kikidhiye ni nyako luonga ni Franco biye oda ni atedo bi ichiemo wanindku ero koro wase chiemo itedo wanindo alonyo longa an gi sirwacha moro kamoro dongi kaso gonod ni duongo to tigo betie lwete okachacha to dhote na chiel mawuok ng'ani negi dongi ni nyako yaw ne wuonot ng'ani ema chulo odni koro kaka in nyako imbe kikidhie ot mapok ibede dhako egimanya nyisi mapoko kendie to kochuno ni nyakidhie nyis ng'ano owuogi urome hotel to dongo tende ge mineno kara mna ya BNB ang'o minya kudhi buk mana room dakulo uromo kanyo tu chiem tu uwo uwachi weche uto dhi kumudhiye ino nyako iwacho gani baba chak mistake money remove sex from a relationship and many people will have nothing to offer udhi book Airbnb ni for you people who have which sex tango mio the moment you remove that sex from a relationship what will this man offer what will this lady offer Sharon anyisini ladies ginigi pesa okoka yude nyako moeri mon neka nyako nyoni woche masingel fapar yude nyako moeri mon neka nyako twangu ni koti masingel fabich magi ang'eyo okuchuno nyama dichwe manyaka tigi pesa ne lakini ningech koro jiok many hera jimanyo pesa jimanyo geche mabeyo German machines ema yudo ka nyako koro odhir ng'ani ningech ng'ani osemia singel fapar onya 100 million ariya nyego German machine karibo German machine go kuto jidiworo kaka ang'ama lich iwinjo koro ot mokichul kaka ng'ama wuoyi ano kanyal di ot mokachul adhi nango ichakulunga odno nango abiro nango makaso angila wagi beti saburu tieno arigo kachomo kune iwinjo koro in menyako ot mapoko kendie ni wadhiye bet kaka osiepo mwacho kania rom kode od minwa iwinjo sama ni ma friend na obiro inyawude gani ma ngawa somo go biro lima iwinje pach ng'ani mondo avoiding weche mang'eny iro ka nyako nikech gin mefane bo gin magi hinyore nyako ng'ama soft ma kose pamidi chiel vinyori kanyo ose hinyi iro ka tho ng'eny kuom nyiri molo kuom chuo iwinjo mo sana be chuo nyiri ma tho ahinya okoku be miro ka hinyore nikech hera mag mbui gi uromo gi ng'ato ikiaye ikiani ng'ani seek revenge odwa love inise iye
ibook room number di abiro idhi kidhi Ringo kaka ng'wech. idhi omo what idhi timo ang'o mokwongo iterori mondo yani ichal ng'ama tiyo tich ma kaw sadaka ma tere kanisa ting'eni pasa to gima yalo onge yani atedni ma njakni ma kendi go dogini muony ai mano kwani ng'ani omi ang'o momitimo ne magite iwacho kanyo makare nyashara na kia ni wasoma ne moko kuom ote kendo Aparo ni ma wasomo joneno ote. magwa chwalonwa nikech ote bende thoth ahinya jogo manenowa e mbui achiel kachiel bende ber ka kinde duto wakawo pachgi mondo kik gine ni waweyo gi chien. Ote mokwongo kanyo John Okoth jakano wuod Nyodenya watching live from Nairobi. An weche hera mag mbui otamo wang'a ojende masani mano ote mano asesomo sero nyaka nyimine gi e mbui nikech gitiyo gi nyinge mopogore kachiel gi sura gi bende olokore awuoro pinywa. Ote machielo Steven Oginga gavana iwacho ni winjo twak e yo makare kintiere Sir George Sherry Electricals Rodi Kopany Homa Bay. Iwacho ni hera mar mbui en scam. Ji serore maherre machal were ka ji okoromo. Sometimes bende inyalo romo gi ng'ato mane ok expect. Tabia bende samoro ikia kata ni en jangili koso. Evans Obiere bende wacho ni ber mondo imany nyako gi dhogi moloyo mbui. Governor Juma iwacho ni hera mar Facebook ber but take time mar ng'eyo ng'ato mondi then kik urom e private places. Mano kende. Ote machielo kanyo nying no tek ahinya wacho kanyo ni Jacob mar Migori an manyo hera e mbui mora kabisa. Okane rachne kata matin nikech it makes my work easier. It kills boredom and much fun. Mago paro mopogore kanyo. Aparo na kao mogik nikech wadong gi mathin dakika par mondo watiek twak. Mary Jack kintiere fedha iwacho ni ji owe hera mag mbui nikech oketo joma ng'eny e andaki. Joma hundu mang'eny sani ema manyo johera gi e mbui. Nyiro bed motang' ahinya e weche makamago. Dong mane na dier na kaluwore gi kes mantiere doho gi sani nikech jago manyi iriwe ni en gi Range Rover to kar German machine ma bende ng'ani na wacho kacha to kar en mana mokwa. In mogeti. Paro to ng'eny ahinya ni wadong mana gi dakika 5 kende to waloro twak mar okinyi ma kawuono dakika 5 gi angwa poge makare mar mondo mi waduto walosi ka waloro twak mar odiochieng' ma kawuono mana wachumo gik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono wachak kodi kendo in wende kachiel kod jip minyalo jiwo godo rowere kalure kod sigana misomiyowa bende nyaka sani isedok mar mondo mi many hera mbui kacha koseni ting'o badi wacho ni gima naneno Kisumo ok achaka doge. Gima naneno Kisumu ok achaka doge lakini ok dang' awach ni hera mar mbui ok rach nikech nitiere jok moko mang'eny mosekonyo modhi loka moloso ngimagi moloko ngima jonyuolgi kod hera mar mbui. But gima nyaka ng'e ni sami dhi romo gi ng'ato tem ni ng'ise osiepni kata iketo live pin mari mar ng'atni machiegni mondo kata gimoro nya timoreni ng'ato nya ng'e kuma idhiye. Koro gima nadwaro ng'iso ji jok mambesena en ni wabed cautious gi hera mar mbui. Ok en gima ber kendo ok en gima rach but onya hinyi ama onya losi. Mano manyawacho. Erokamano ahinya. Brighton wachni mogik watieko. Mana kaka nasewacho cha kibedo online dating ka success mar online dating nyaka nitie factors mi consider mondo we have the good part of it mano kaka advice my fellow youths nikech ok yudhe kende matiyo kode nyaka joma dongo koro mana kaka nawacho cha concerns manyaka bedi first of all kidhi e dating site nyaki make sure ni dating site no en authentic and legitimate matiende ni nyaka obed site man gi regulations and code of conduct. Ingeni sites kaka Facebook angeni ntiere extent mokinya kale in terms of information kore ingeni privacy mar ng'ato in terms of information bedo ga secure nikech ntie sites moko ma very strange ma inya share your information gi ng'ato to they'll misuse such information. Because it's very en gima ber mondo ibed keen kishare information kata kiyiero site immediate oge online dating. Kasto korka romo kanyo nawacho ni mondo normalize on your first meetups kidaro gi ng'ato mokwongo romuru kama open ma ji nitiere munya wuoye
kama ji neno ok ni dhi uromo for the first time tusedhi book room kamoro mopondo ma kata ng'ama nyang'eyo kotimni gima rach onge. Koro it's advisable on your first meetups romuru kama open munya wuoye mondo share your ideas. Kasto anyacheko kawacho ni online dating ka gima mata sana it's the seriousness and the legitimacy of both partners. Ng'amuromo goni and serious to what extent? Ng'eni inyabe niromo gi ng'ato to karen katel kaka ng'achane wachocha. Koro online dating ng'ato anyacheko kawacho ni rach to nitiere but joma tiyo kode yo makare nikech tie jok modhi be manyo kacha ng'ama chielo biro manyo jogi koyudore to ginyasha interest gi to ginyalo loso gimoro out of online dating. Erokamano ahinya. John, wachni mogik mana mapiyo piyo wadhi kwatieko. Advice manyamiyo ji mogik ni online dating ni kidhi e dating wang'iyo ni dating no ema dhi loko ngimani. Kik iket pachi ni ng'ama idhi date ema dhi loko ngimani. Lok ngimani kendi ng'at achiel. Lok ngimani kaka in education one more ni education, career, employment, then relationship. Let us follow that order. For nikech janyuol ka janyuol dwaga ni nyathini follow mano ka nyithi sikul. Apani ki follow that order to time ibiro donje hera chakoro. Ibiro yudo ka koro in machwa ma gik mosetimore ne jigo ok nya timore ni. Erokamano ahinya. Tifina, wachni mogik. An gima nyalo wacho mogik ni Mbui oting'o joma opogore opogore. Kendo Sharon, wadwa kipenjo moro mani penjo ni ang'o miyo nyiri ema nitiere situation machalo ma inego sakasage. En niya, ang'o midhi time Mbui? Mane penjo minego ipenjri kendo kispenjori penjo ni ng'e ni ji te penjore penjo ni. Nikech sami dhi e Mbui in ing'e ni idwaro hera. Ting'e ni sani ng'e ni niya chuope gi gin dhano. Nikech gimbe giwinjo rem, gimbe giwinjo lit. Kineno ka dicho sikoro ni pesa sakasa, ng'e ni embe otiyo kendo kine or ni pesa no otiyo ne pesa no. Kaso bang'e kichak idhi tame ng'e ni asira no samoro nyaidho. Koro ka in nyakoko kanyo, yud pesa ni matin e lweti. Eka kata kidwaro bedo gi relationship e Mbui kata kanye, ng'e ni intie gi pesa moro e ofuko ni. Mondo bang'e kata ka dichuo dwa timo ni gimoro ng'e ni motimo ni gi herane. Ok ni ine midhi kwaye. Ng'e ni kwayo ni amomiyo samoro wang'o ga iji ni ise kwaye pesa mang'eny kasto bang'e idwa weye. But ng'e ni ka en momiyi to onge kaka onyalo tami. Nyalo nyisi ni aya sawa kari nyalo timo ang'o inyalo dhi adhiya. Koro kwayo ma nyalo nyiso nyiri oko kanyo ni bed gi pesa ni moro matin mondo kata kidonje Mbui idonjo kimanyo hera mar adier. To chuope be anyalo wacho negi niya ni hasira giwe hasira mang'eny kasto oro pesa magoyuma giwe nikech une mudwaro gigi kendu. Kasto nek en rach. Erokamano ahinya. Brenda, mana mapiyo piyo. An gi wachna mogik manyalo wacho en ni wach mar online dating kuom adier en gima ber to en gima rach. To in kaka nyathi manyako ayudore ni most of the time wan bedo victims. Koro in nyathi manyako weri gi peer pressure mar ineno nyawadu nigi gini in bende idware. To sheka gimari in kaka nyathi manyako ng'e ni mae e gima dware kit ngimana to mae e gima bende ikwongi ng'iyo idua background check of yourself ing'e ni dalawa kamae en kama chalo kamae. To katimo gima kamae ing'e ni sama iseyudori kama rach to kata janyuol ni dala kama entiere cha iyudo ka en bende obedo kod chuny malit. To chuny malit ni in ema ikelone. Koro in kaka in nyathi manyako tem mondo imbe ing'e ni gimoro amora every action that you take there has to be a consequence. Koro penjri kapok itimo gimoro kapok adhi gi ng'ani kamoro en ng'ama chal nade nikech kuom adier ok dang' wang'e ni ji temo romogo obed ni romo kode Mbui obed ni romo kode kama nade ni en ng'ama ibro ng'eyo within a day. Hapana, we always try our luck but anawacho ga ni gimoro amora ma ng'ato timo kata obed mana ni itemo manyo jahera ni ineno ka kinde ni koro kalo kata ineno ka osiepni moro mak bade gi ng'at moro ngimane dhi makare koro imbi temo wacho ni maybe let me try this, it can work for me. Gima nyalo nyisi gimoro amora mitimo kapok ichako time ike gimomiyo nyawadu motime no time to imbe ikia ni bro chopo kode kanye.
Thuolo mar oserumo. Kuom mano nyithindo manyiri waritre to wang'e ni gimoro amora ma watimo achien biro duogonwa. Erokamano. Erokamano ahinya. Kere. Gima nyalo weyugo rowere mamanyo hera en achiel, sami orne nyako ni pesa kaka ng'ama dichuo. Ang'o muusoni? Usoni gik mane Nyasaye omiye nono, mano gima okuongo. Gima ariyo maweyugo nyiri. Sami yie kawo pesa ir dichuoni to inyang'o kuome. Ang'o ida usone? Kosa ang'o idwa kuome? Idwa gik ma Nyasaye nomiye nono, gigi Nyasaye nochweyo ni mondo kuseyudo ng'ato mudago ubedo maber aming'a, ubro yudo gigi nono kumiluongo ni bedroom. So if you go to online dating, dhi manyo hera, we dhi manyo future. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aparo ni mago gin paro male osemo ng'adowa nikech thor wach makamano aneno kata mana ka ji mathoth luwowa bende achiel kachiel mane mbui wagwa. Joyce, en puonjruok makare. Iwachoga ni kinde ka kinde wabedo jok ma wanyalo kawo puonj kuom